pesa mar somo ntiere pacho ka, ok ni pesa ni onge. Chieng' tarik 27 dwe mokalo ntiere report mane ogole oboke mar Nation kama Roslyn ogoye tach. Kendo ne onono ka report ni wacho ni omenda maromo bilion 1.2 mar CDF olal kendo cham. Koro inyalo paro ni bilion 1.2 samoro kari penjori ni mae kare momiyo lwenj CDF ni lich kech en lwenj madhi to duogo. En gima lit nekech ok waneno ka bang' kanjane Nation kendo ne gindika very detailed story mogolo nyaka constituency ka constituency ma report cha wacho ni kama eka kichamo pesa ni ntiere achudhe moko e office CDF kae. Ma en gima otimore Kenya mangima. Koro kik joka luo wach ni ago CDF makaluo. Gima miyo gini bedo malit je en ni jopuonj kata head teachers moko obiro mowacho ni pesa makama ne ok ochopo negi. Koro iyudo ka samoro aya moko bende skul achiel oyo mi nyithindo maonge sikund, nyithindo ma kata nyingi onge. Koro iparo ni pesa ni to ok en pesa matin. Dine nyalo dhi ne nyithindo mamoko kata ne nyalo dhi ne nyithindo mamoko makoro okoso kaka nyalo konyore adier. To mano tiende ni kare pesa ma wan godo oromo puonjo nyithindo gi. Nekech bilion 1.2 mano counties 16 to gi constituency 50 mano bedo sampled. Koro ibiro yudo ka ng'ato ntiere CDF kacha en osewinjore gi chairman mar CDF gi jogi. Gindiko check to check mondo gini ok dhi e sikund cha. Koro iyudo ka dongo ahich emomiyo report ne luongo ni stolen future. Yani okwal kinde mabiro mag nyithindo gi. Koro aparo ni bende jogo kech sani wantiere gi bursaries mopogore opogore. Ntiere ward level, tiyudo adier ntiere janyuol mabiro yie koda sani ni bursaries gi ok yud gi ayuda. En ng'at mane ming'eyo. Emomiyo seche moko kata ki waseyo jonyuol to jogi bende waseyo. Ntiere gatekeepers ma en ong'eyo chairman to ng'eyo jogi. Koro nyaka ing'eye. Inyalo yudo ka janyuol moro modhier nyalo manyo bursary to ok oyudi. Inyalo paro mbaka moro mancha ne wagoyo e grubwa kacha kar kaka wanene. Ma nyathi moro mokalo to en e county ma Kisumu. Kinyalo paro to nekech notimo penje county apani ma Kakamega or Vihiga. To nyathini nekech otimo penj kocha. Koro county makoni tamore ni ok nyal miye nekech notimo penj kocha. To kiwe mano ntiere samoro janyuol mosewuotho go pato pile pile kochwado buru mondo dhi nyathine odhier en owuon odhier kaka onyalo konyo nyathini onge to ng'amo ng'eyo onge. Kasto ibiro yudo ka CDF ni bende ntiere mana familia mosiko yude e gweng' kacha. Miyudo ni ka ng'ane teminuoye to samoro jomimiyo gi to joma ni godo. Samoro ng'amimiyo ten ng'at manyalo konyo nyathini. Koro paro ni ka wabedo goruma gi chuny mar dhano mondo mi jok monego yud basari emonwang basari. Samoro ng'at man gi nyalo mare kech mana kaka injiwinjo William wacho to ka ng'ato nyalo tero nyathi e private school to koro university ok onego be notimo ang'o. Koro magi gin conversation ma kata in pastor kindiko barua kata ruoth mondiko barua mondo nyathi moro yud kony kata miru kama ndiko barua mondo nyathi moro yud kony. Wang'iye ni nyathi monego nwang' kony ni en nyathi makare kech kinde chon ni yudo ka gweng' mangima ne biro kendo ne itimo gik machalo rambe ka nyathi moro omoko. To koro sani CDF ninja no biro mondo temo kony gik marambe go kik bed mang'eny. To lit kata diwinj nade kiyudo ka nyathi moro man gi nyalo e gweng' emochako nwang'o basari ni oluone e wi mare to wuon mare bende ondik kata county kato chako ndiki office governor joma nigi nyalo makoro yudo ni kuri wacho kendo winjo ka giwacho ni joma nigi emimedo. Aparo ni mano